Kai. Erokamano. Jo seche ma chako na wacho weche ariyo. Wach mokwongo na temo lero ne jopiny kaka migao mar thieth piny mangima olero wach mar quality healthcare. Namba ariyo, na wacho ni ratiro manie pend chik ma migao mar thieth propose ni osebedo e higni 7. Tapenjo ni to e higni 7 gi ang'o ma gisetimo ma nyalo miyo ni koro jatuo oyudo ratiche? Ang'o ma gidhi timo sani mopogore gi mapok gitimo ma gisetimo ma dhi miyo ni jatuo oyud ratiche? Koro gima timore e Kenya kaendi, ji oseng'eyo ni ok wahero somo. Ma gimoro koketi to wan kwaseng'iyo top ginene title mare to wikale akale king'e ni gini ober. Koro king'iyo pend chik ni eri, title ne mit ma ng'ata kata nobed ni en dayo manie dala kocha chande, koneno title no to neno ni wang' ni sirkal opara. Kodhi konyalo kata nasomo pages moko par kama kata 15 to dhi yudo ka nitiere ratiche, koro kendo dhi more kabisa. Lakini kiwuok kanyero kidhi e part mar ariyo, part mar adek, part mar adek, part mar ang'wen, part mar abich, kanyo ema kuku wach nitiere. To wan kaka wan jochung' ne jotije e Kenya ka aendi, kendo kini winjo ka na awacho ka chanda, awacho ni an ja Kenya, joga ni Kenya ka ok ginoko, mang'iso ni nyathina ka tuo to osiptende gi kiema nyaka gidhiye mondo giyud weche mag thieth. Ok anyal hero ni gimoro kethre taneno. Koro en jukumuna mondo awach ne jopiny ni gini kaka ikele ni omit e part mokwongo, to part mar ariyo gi mar adek, mar ang'wen, mar abich, kanyo ema shida nitie. Nikech kalero ni jogi ok dwar face gik ma ok gidwar rango, loso gik ma kelo challenges mag health momiyo jowa ok nyal yudo weche thieth e yo makare. Nikech ka owacho timeliness, sani idhi osiptal, idonjo saa 2 tiwuok saa 7, to seche miwuok saa 7 ni daktari en achiel to dwa neno dhano 50. Gimo penjo ni ng'at mo odhi oneno daktari mar 50 ni bodhi yudo yore thieth machal gi ng'at mane onekwongo neno daktari? Ok odhi yudo. Koro gima dwaro, Kenya nosedonje e yierruok gi migao mar thieth kane gi ol ginene ne gidhi Brazil, mano higa mar 2013, ma giwacho ni higa ka higa gibro ndiko jo chiw thieth 12,000 e higa ka higa. Mano gima pok otimore e higni 12 nyaka ne gigo sei e oboke no ero. Mano gima bill ni ok losi. Nikech waseyuak to kata na jopiny be neno nitie shortage. Seche midhi osiptal titieko seche mang'eny, nyiso ni nitie shortage. To paro mar chik makamano bende koro nyaka sani koro geto ni bro bedo kod duoko piny makosa matindo maskinde mathoth yudore kinde mag thieth. Bende manen gino manyalore kokal paro mar chik makamano, kosen gino miwacha wacha to ok bineno ka obedo realistic e kinde mabiro mbele? Kenya ka wawuoyo mang'eny sana. To tich to kapuoyo. Wach kaliech, tich